Kaunti ma Kisumu pogruok koro mienje kind jotim orak e kaunti ma Kisumu odiochieng' achiel kende bang' ka moko kuomgi owuok tung' mosuo kod tend kaunti no. Kawuono moko kuom jorak no balo kod jowetegi motelne kod Morisalo magiwacho ni giwek kelo siasa e weche chudo mag contractors gikwa jowetegi mondo migawo mar omenda thuolo mar pango kaka ibiro chulgi ne mar koko kinde ka kinde ok nyal konyo. Kan wadhi yiero dwe mar aboro, the same people ma complain gi no chulgi te. Kwa yiero dwe mar 11, the same people gi jogi no chulgi te. Kan ochopo chudo payment manyocho tim last month, dwe mar 2, jogi no chul. Omiyo wapog propaganda, kik jomoko kel propaganda e ohala mwatimo, wan jo ohala. To gavana osebedo koko oyiero ni jok mage joma noko sapote gi jomo sapote oko ng'iyo, ochulo ji te. In terms of teach, jogi kawo ga tije te makata samo wuoyi kodini, gin gi tije mane gitiyo. Gimoro ma giwacho ni tenders ok bed advertise kata tenders ok land go eko. Every tender mar 3.5 million en tender mabedo tender ikete gazette, enter county website. From dwe mar 11 last year, tenders go ntie kuro, jok mano apply for tenders go eko, jomoko dhi mbele gi tich sani.